Okay. Ini penjo koro duoke. Ipenja mokwongo adwa na informi samoro ng'eyo bende koso ng'eyo bende rach lakini en dhano. And it is on the public domain. Ok na support BBI. Akia notion mugolo un kaka jo Kenya Kwanza ni ng'ata ma pache ok osimore gi sirikal mano Azimio kata ng'atno mapengo sirikal. Mokwongo ere kaka wadwa discuss kaka ne wadhi sustain BBI budget to BBI no noselwar mokwongo. Ang'o ma wawacho? Kodi dwa tiyo gi example gima onge mondo wa justify go gima nitie. Gima watemo wacho niya, finance bill masani manye wang'iyo ni odongo. Ingeni chien kata kumiae, ang'e ja Migori, kata jo gweng'u pengo finance bill. Makia kata ni kiyaka tibiro de dok nyiso gini in odongo achiel ma wuod gi manege pedho kong'eyo seda magen go mabende nyoyo donje team miluongo ni Aslas koro support finance bill. Gima ne wawacho ni ok wadagi chulo shuru. Ingeni wan jo Kenya ng'ato kaka an human activist ang'e ni en teacher mar chulo shuru nikech sirikal mondo bed gi siling ofuke nyaka ane machul oshuru. Kwani atimo ang'o Kenya ka donge gik matimo gite amba tiyo gi gik molos gi lwet dhano VAT no mokwongo chulo mokalo nyocha nyiew gik moko chien ka VAT dwa nega koro an mokwongo asetimo responsibility mar chulo gima wacho ni ok wadagi chulo shuru nyiswa gima go shuru wa mochoko ne mar ariyo nyiswa ni to kwana ochuno ni nyaku negwa nega go shuru ni kaka wachulo shuru ok wadagi chulo shuru. We are not too rigid for change, neither we too flexible for draconian changes. We must be human enough. Kikwa bedu dhano ma jadhier kome nyochi ng'e sirikal ni nyocho donje telo ka gitiyo gi propaganda mar dhier. Na penjo ni to koro kisebedo asla to mar bedo asla kidonjo in asla. To kisebedo asla to ko idwa bedo ang'o? Nikech aneno ka lweny ugo jok man go. To un bende wan mane piem achiel mar bedo gi ngima maber. Karunu dwa bedo. Ka koro watieko Sankara pod udhi ng'anyo kiny. Ng'anyo pod ni kaka nyocho pange nikech jopiny wacho ni ok wawacho ni udhu non finance bill ugol moko. Wawacho ni ugo finance bill piny bedo nutero bilion 4 e county mana medruok bilion 15. Sirikand Kenya Kwanza chai mimadho State House malo ka treva pesa no ng'eny moloyo kata 15 bilion. Wan sama wawuoyo sani wang'iyo ni to sama ikawo pes jopiny sirikal sani services mag jopiny ni kanyo. Wawuoyo sirikal ma dakteche nchako ae ng'anyo dhano tho buora. Wawuoyo sirikal ma JSS ni gikelo system manyien mar education ok inyal fund jopuonje mag JSS ni ndara. Wawuoyo gi sirikal ma weche mag arita kwe apoka bedo kata kiweyo ni balango sebedo kitengo ne duol ma kedo gi mochung' choka pod wan gi weche mag arita marach mokalo. An mokwongo treva kuma wuok East ana jachiga kamoro ni kadichwa sani ok inyal wuotho chalo jambo kata kiwuok na talon onego waket maino e reso jopiny kapok ng'eyo weche mag pinje maoko. To ahinya weche mag ushuru vijende midwa choko ushuru kuom gege. Ing'eni economy sani gima timore sirikand Kenya Kwanza iluongo ni gichope gimoro miluongo ni lava curve. Lava curve ni en gimoro ma isechoko ushuru makoro kata tem choko to onge impact. See, Finance Bill 2020 nyocho kalo gi tok teko kanyo ching'iyo target mar revenue ok nyocho meet. Sani new project 16% or 15% of the revenue mabang'e ni samoro ok wanyal chope nikech choko shuru okichok gima onge mi dhano pesa mokwongo kata ket yo mar nwang'o pesa obed maber. Ing'eni sirikandu ong'iyo gi miyo ji handouts ma wan ok wayiego. Wadwaro ni dhano manyo pesa kende. Ket yo mar manyo pesa obed mayot Trevor jopiny oyud pesa kasto ibi gi taxation ok imawa ma gokinyi kichiew jatend na 20 billion taxation kata en bende ndalo manodongo sirikende gi notimo tije mang'eny moloyo kata mamoko timo sani to onge taxation mana gitimo kama. Ang'o ma sirikand Kenya Kwanza osetimo nyaka nyagi donjo sirikal ma warrant this one ton taxation. Godongo ka koro watieko